rumo kata bedni ne otek manade nyaka goni oriti gi nyasi ahinya makelo ji kanyakla. E kar chung'ur bura ma Kisumu West County ma Kisumu rowere ne oyudo mor e kinde mane jaod bura ma kono Rosa Buyu ne ogwelo jangolo Prince Inda mondo mi omuj puch ka jopiny komo tiendgi mane kod were mopogore opogore bende yango mondo mi sir. Millicent Adhiambo miyowa kaka weche ne chalo. Alap ma Kirembe e ward ma Kisumu West, Nyasi iye otwere, arita kwe bende ni kare. Odiochieng' alanga, en miel maratipo, maluya ema chot. Nyasi no mane obagi kod jaod bura ma Kisumu West, Rosa Buyu, ne oyorie gi gavana ma Homa Bay County, Gladys Wanga, e kind jotelo mamoko ma alwora no. Kata obedo ni higa ni mar 2022 osebedo mokorore kendo moridore ne oganda, jotelo koro temo mondo oganda otieke gi mor e sama giloko tokgi kendo gidonjo e higa manyien mar 2023. Kawuono wadwa ni mondo waya wiwa mondo wachake higa manyien gi kwe gi mor to kendo gi geno mang'eny. Sebedo matek to wan gi geno ni higni mabiro mbele biro maber. Koro kawuono en chieng' mor, kawuono en chieng' chamo golo. Wambe wabiro wakelo dhowa kae kik wawuog gi dhowa nyaka wabil gimoro. Buyu olero ni chendo ma ochako ni ok en nyasi anyasa okalo ka, to en mar konyo jiwo kendo siro rowere mani kod were mopogore opogore mondo ting' malo e yore mopogore kata ka okalo kuom jongolo moseng'ere kaka Prince Inda. Prince Inda oseyie ni bang' ma odhi kawo roweche ariyo modhi wuothogo mondo puonjgi mondo teggi mondo gibed jower mang'eny kaka en. Omiyo wamor. Jaod bura no bende omedo ni obiro dhi nyime kod nyasi makama giko higa ka giko higa koluorore e wards duto mayudore e kaunti ma Kisumu mondo med siro kendo jiwo were mopogore opogore kaluwore bende kod bedo maonge mag nafas mag tije pachoka e kind rowere. Wadwa ni mondo higa ka higa wadhi e ward mopogore opogore. Kawuono wachako gi Central Ward, higa mabiro wadhi North West, higa maluwo wabiro dhi North Ward, ae wadhi West, ae kwa mara bich watieko gi South West. Mano biro yudo kwasetiego yudowa mang'eny ahinya. Kaka nyasi mokwongo ma obagnegi kaka rowere e kaunti no, pando morgi ne otamogi. Jolony nolieko ni tich mang'eny e wi wadgi maonge tugo nomiyo rawera majak oming'. Ten kaunti ma Kisumu bende oramo ni kata tek nade miel kod mor nyaka kike ngima kod tich matek. Kendo kaka nyasi nochakore tarik 24 ka irwako nyuol Yesu, obiro dhi kamano nyaka tarik 2 dwe manyien. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County.